Erokamano nya Cynthia Onyango kuom siganano kawadhi nyime ni domo malo koro tamo obila ndhiyo ja ohala Jimmy Wanjigi toko obila chokore nyoro kendo goyo kambi e pare ma Muthaiga. Kata kamano anyuola mare kokalo okil mare Willis Otieno to lero ni piny owacho gwandre kode ewi siasa ni Wanjigi onge ketho moro amora. Jafwambo mar Eric Owenga ni kod ler mathoth. Obila pod nogo kambi e paro Jimmy Wanjigi kendo ne gikiyie en owuon mondo gindhiye. Obila Otieno mangima ne omonjo dala Wanjigi kendo timo pedha gi agoko. Monj manyuola mare wacho ni en mano ma omako gi kod buok kalure kod kaka ne itaye. Do not shoot me. They came around 7 p.m., forced their way in, broke the door. Personally, I was beaten up by 5 officers which were masked. Once they entered, they assaulted my sister and my mother. They asked them to lie down on the floor and kicked them in the heads. Then from there, we had no choice to cooperate. One thing that keeps us going is our father. We're here we protect him and we love him. The police came to humiliate us and to degrade us. Obila mane omane kod gig lweny mager no monjo dala no kendo sete ka gi ikre motegno gi gilweny. Gokinyi pone nitie obila motimo newa e pare kendo ne gidhi nyime gimanye ka gichoko neno ma giwacho ni gibiro tiyo godo. To kane gidonjo ka gituro dhoudi gigo joma ne nitie ot ma jaode gi nyithinde ba gichuno ni gitimo msako e rum ka rum. To kane gitimo msako no chak time sa 1 gotieno to gitieko sa 10 gokinyi. Ba gindiko piny gik mane giyudo e dala ka. Ne giyudo simbe mag iPhone, iPad, bendera mar Kenya, walkie-talkie miwuoyo godo e yotgi, to kod gi receipt mar mafuta miole gari. Kalore kod obila, Wanjigi yando kano gigo mag lweny moko makopuodhi ma bende gichijgo ni nyalo tigodo yo marach. Pane ka gifwenyo ni koro dhi yudgi to gibukre ni gibiro gipango gimoro ka ni ati giyudo grenade gi balaklava od Wanjigi. To sama ni manyo gini timo msako nyoro cha mane jitene nitie gigo ne onge. Koro margi magitimo kendgi ni ema gipidho gigi. Koro ma gin ma jokuoge manose yudi di koro wach gima gibiro timo ka osetamogi. Koro gitemo lalo tiend jopiny. Gibiro gi gima miriambo mondo giriam ne Wanjigi ni Wanjigi ne nigi grenade, Wanjigi ne nigi balaklava. Monj makamano omiyo josiasa madito mathurka otimo limbe e pare mar chung' kode ewi midhiero mane okwako ja ohala no. Lakini niseme ni kinyume cha sheria, wangeenda kotini wapate warrant na wangekuja kwa taratibu za kisheria. Nikiingia hapa, maafisa wale walikuwa kwa hili boma walikuwa zaidi ya 50. Tulipoingia wakaanza kutoka moja kwa moja. Sasa ni wachache wako kwa nyumba, lakini hata hungeweza kupita kila mahali, ilijaa polisi. Oken safar mokwongo Wanjigi yudre kama tek e lwet obila inyalo pane higa mag 2017 obila nomonjo Wanjigi e yo machal kama. Kata kamano seche mani manyo Wanjigi en owuon to nolal miru kendo ne opondo. Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga nochopo mar chwo wang'e e gima ne dhi nyime. Kata kamano Odinga nowuok ma kowuoyo kod jofwamb weche. E tilo mar ariyo obila no dhi nyime kod go tach dala ja siasa kod ja ohala Jimmy Wanjigi ka gitimo pedha mar yudo gigo ma gitudo kod weche mag ng'anyo mosedhi nyime e thurka. Kata kamano okil mage kaachiel kod anyuola ne wacho ni magi gin weche mag siasa matudo kod Wanjigi. Eric Owenga, Ramogi TV, Muthaiga.